Kaima tudruok ma Safaricom kokale tudruok gi kambi mar All Media Services ochako limbe mar jumbe abich tung Kenya duto. Mano ma ideo ni Safaricom sambaza furaha ma dhialo higni 24 nyaka ne kambino chak chenro mage Turka. Odiechieng' ma kawuono limbe no chakore e gwenge ma Narok, kadhi Mulot, Longisa, Bomet, Silibwet, Kapkwen, Chebole nyaka gwenge ma Kaplong. Jafamara Safaricom mondi ntiere kod ler mathoth. Seche manyasi mar Christmas koro yware machiegni, kambi mar Safaricom ochako safar mar ndalo abich mar limo gwenge duto mar tung mar piny Kenya ka gidhialo higni 24 nyaka ne gichak chenro gi pachoka. Kochakore gi gweng' ma Mulot e kaunti ma Narok, safar no chomo Longisa, Bomet nyaka Silibwet, ka customers kachiel gi johera mag Safaricom kod Royal Media Services loyo mich mopogore opogore moting'o nyaka diel mar Christmas. Furahi sana kwa Safaricom kutukumbuka baada ya miaka 24 ya huduma zao. Tumeona mabadiliko, speed ya internet imeongezeka na mambo ya kusambaza pesa kwa M-Pesa imerahisishwa. Sambaza furaha na Safaricom. Kopogore gi chenro machalo mar yawo dukni mag Safaricom e gwengego, jopiny bende ne oyudo puonje yore mag bedo motang' mondo kik magigi achudhe magoyo simu ni dwaro konyogi. And especially now that it is Christmas, you always tend to find there's a spike in terms of fraud cases. So we're just trying to, drive the awareness that a customer needs to take the moment to just, dig deeper and just think twice before you press that button. Some of the triggers that you need to look out for so that you can know it is fraud. 1, do you know the person that is contacting you? 2, is it a bit too urgent and yet there's nothing urgent that has been happening to you around? Number 3, are they trying to get you to do things in a confusing manner? Are they telling you one too many stories as opposed to going directly to the point of what they want you to do? Apisas mag kambi mar Safaricom okwajo Kenya mondo obed motang' kendo kik yie chiwo nonrogi ne jok ma wuondore ne gin jotije mag Safaricom. Odiechieng' makiny, igeno ni safarno dhi chomo gwenge ma Kapkatiet, Latien, Ngoina Road, Kabianga, Sosiot, Kasoit, kendo teke e chuny boma ma Kericho. Tutatembea Rift Valley nzima kuanzia Narok, twende Bomet, twende Kericho, twende Nandi, Eldoret, mpaka tumalizie Nakuru. Frederick Omondi, Ramogi TV.